school watemo timo. Koro Mary Show School open day. Erokamano. Open day ji mang'eny woro na ng'ati morega e open day. Open day ni en opportunity mamiyo jonyuol chance mondo bi one. Ing'eni gima timore ba. Winjo ber ndi. Lakini neno. Jo-Kisungu wacho ni you can't deny what you have seen. Yeah, so wasawacho mang'eny lakini open day koro wamiyo opportunity mondo ibi ne gik ma wawachogi. Nyathina ni on the pap ma jogi wacho, classes ma giwacho, smart boards. Wandalo waka ne wasomo en chalk. To en chalk ka gi ka tidwa rab chalk oso donje umi, chalk be kolal japuonj ok japuonjo. Koro sani nyithindo gitiyo gi smart boards. Koro open day ni miyo janyuol opportunity mondo bigine. Koro winjo ber adier lakini neno ber ahinya. Momiyo wan kaka Mary Show School waluongo ni home of the boy child. Home of the boy child chakoro dewa wach nango. Ot mar nyathi ma wuoyi. Dala ya wuoyi. Koro kanye ma waruako ngeso mabiro ni 23rd November Saturday. It's the whole day. Koro ibiro inya kata biro gi nyathini beber ndi mondo embo ne school moda so many. Koro waruako wainya kaka Mary Show School home of